goyo ero kamano ni nyasayo kinyi machielo mochako timo na mondo achaka bede loluwe TV ka Kaneno rakodi achiel kachiel in jaenno mar lo lwe TV en juma pili ma nyasayo chako timo mondo achaka ni wang' tulo mar tu rakodi e wach nyasaye e studio mar lo lwekagoyo nyasayero kamano moseriti and borrita many nyaka pinyoru kendo kendo chako miiyo thuulo mondo in kod an weako onjere wachne maniamo makendomondiki. Aa kwayon kata ka dipontie tich moro kata dich moro momakki tiwe thuulo moro matin mabedo ogoka, undibed piny wewunjere kod wach madoro mondo as somi ndiko, kenda wuue mondo in kaka ja neno marlo lwe TV, wachop kodie e giko kawala monyesaye kachiel komom wach many sayo miago kinyini. Emo miiyo ka o thuulo mari, bed piny kuom thuolo no, manok manyasaye oketago ka mondo wawuo kendo wawinjre wach madwano mondo som nyinga bishop william abol an jalego e piny mur malanga dala wan matera skul kanye kama ae sanito adake o, chakoti, sani to adak e pinynairobi ka nyasaye ochako timona thuolo maber sani mondo in janeno wawinjre kodi owach som asom kawuono mapilli mokalo nyocha na tememo wuoyo komo wach manasome momamara yubu na wuoyo komo wach nyasaye mana somimomara yubu, Moma wuoyo kwme ne wuoyo kuom gima ng'ato chwoyo mokayo, tende ne wuoyo komo timbe moko ebedo kata ma jiosa yatimo, to bang' timbego kelo chandruokninge mage kendo kelo chandruok kata ni mir katano piny katano gweng'. mayo wach ma podadona medu wey keech ji mang'eny siko ka tur kod msike mage chanruok ka gingo pek to jomokokieto re gi momyo san ni chandruwa gi yudogi. Kuro awoona achaka somimo mar jogoga latia ka wuono kendo kanye ma dwa yude wach machomo go wach mincho ne wuocheng jumapili mokalo bang'e ang'ona lam kod nyosai. Adona somi mar joga latia go latia aielel kwan matinnda bereyo. mawa ni mondo mi asom tie madwa wewunjere kod omyobed pinychik iti kendoed mos mondo wach mapujoka iwiji kendo wach ni gi teko mar koyi kini gi dwaro mondo nyasayeokoyi Moma wacho niya Kik ondru ok inyalowuondo nyasaye. Gi mang ng'ato chuwoyo gino bende e manoka. Mane wach ma asomo Madoro mondo donji e kenda puonj go kinyi sani nikche adhi mbele kodu jumbe macho na wuoye jumapili mokalo. Jumapili mokalo ne wasomo wacho wachcho jomaoyo gikmaricho kayo gikmaricho, to mane wach maeddo somo kawuono ma wachon gima ng'ato choyo gine manoka. Ukinyi ni wawuo kod in jaenno marlo lwe TV kuom wach masmi indiko. Gi mang'eny oseebedo ka iwak kendo mokono gi chandruoge mang'eny, nyado ka ng'ato ni kata gi tuoo ma sande kendo tuoono en tuo ma kata ichedho tok nyal rumo. Kech nitie tuo ma kata kedhi hospital, tiwinjo ka daktari peny tu e iflimakati yanyundi betieg ng'ato ma tuoo bila neega nowang'o kata mose kahook tuoobelani, keno mano gima luore mo kata mar joka ng'ato, mathho jougenya longo ni gin siho noho maka ng'ato. Nitie gima nyalo timre ng'ato kata dala moro minyado ke nitie wach moro katachannduoko moro molu wuoji monyol kanyo Inyayido ka seche moko wan gi dala moro ma kata itie matek to okinyal bedo ng'a man kod gwhe kuomome. Wa ng'ato ma to tiiyo oloso pesa en gom pesa donje lwete to pesa noyude toko konye donjo to kethore donjo to kethore e ka plant timo gi mad konye to ki strand biro. seche moko nyalo time na ang'oomyo gi maka timorerena, mas seche moko inyalo wuthho kuom julemo nyaloho kata kumajukeke many ansa mar gi matimore toke nyallo wang'o. Kauna d nyiisi wach mu gi winja ahinya keech gika maka ma yook tem nono ntik kuma giko loka biro kendo maako ng'ato. Wa gimre kata anyla moro mutiigi manopiddhi kinde machon magokwere. masche mogo kwaro moro o timo tim moko mookno kare. To samo osose timo gi to nyithindo monywolo gi nyi kwayo minywollere mono e ma kuro gino tu kuomgi Ken gi mana e kwaro chuyo inyalo ka ik kum nyikwayo kata kum nyithiinde monyolo. Mae mawo ki winja sani tun ni giwinjo maller ke nyitie gi ma kata ini wu inyalo timo gusaani kiparon en gi makare Tucheng gino ni ka ik kum nyithiindi minyolo kata kum nyikwai. koro mamawao ni ki kiwonre nik kecho ke nyalwuondo nyasay. Wane gi jo ma kine ne tiparono ng'a mabera ahinya, kendo ka to nyalobedo jakanisa melmo wadhi e chach ka to nyalobedo jong'a ma yalo kata ng'a matelo ni jie wat nyasay. Lakini eionya ma ie nitie wudroge temmbe moko mopondo gomo ok nyalo ng'eyo kech podo umo. To onge gimo umokno elre gik obiro ndalo ma koro gino nawenyere ma pinyno ng' adira. Wan gi mon modage chui udi, togini giriyo kini moko ma richo mag giiyogo. Ennyaido kadha kom moro ni girrieko moro mar rajuoga mu tiiyogo moddhiiyo mak go yathho ma go pa chuodo ng'ato tiego kae mod odwaro. Moe timreket tan udi moko ma udi mang'y sanani, Ido kadha ng'ato kod chiie gi mo kendo monylo go nyithino modgo, todhaako morodon jukku ma dechuni gimo mar riekto make tiyudooko looko de chuno obeddo chuwore ma eni mottimono godo wache. mayudo kadha kom moro don gi nythinde ka channdore kabisa ka gi many nyithindo go ginnikye. lakiniwuno gi nyithindo go nitie ki ng'a ma tiyo man go pesa. Kich ddha kom moro mar rieke ng'eny ne obubiiro ma kod ichuno kod yath, Uwuothooko kae ne modwaro. Gima ddhako ne timo bersa sa nik echno ka gima ginokoye, ma mag gimowe ni chig'no kae omoro kae kuom en owuon kata kuom nythinde. Mo seche mokiyudo kadha kom moro don' ka wake ot. Kako timre onge gi nyithindo chowore to podi gima gi chino loko pa di chuono dhako moro mako dhigo. manywao manynyalo timu kata in indi chugo kinyi sama yaleni inyalo neno kiseche mo kichewi ot mo ku mari kam mi buttie kod soft a kinde na sani ku kinyi ot min ninenougndook odi kata ka ine michule toke en odi en od ng'ato machielo masche mokore oggo odno. Tuje chini nyalo maki mipan koro mane ra. kata mane gima kunyi to ki'iyomos adier te enmno gima mi Saraara. Gimo kelo man kilumo sechemokere mo mi ae ibuno ka jechen moro ma kujere morore michde. En ichude ma kadha ja duong' tichodo giglore wie. Mi yudo ka dala munyol sechemokinennoth negu ji en thomo eude. Kechowan gichode masa ne odonnja ahinya mouonyaka jodongo nyaka jo ma donongo otimo gik mokongo gi tem. nyalo donj kuom ng'ato mid kochodo nyaka nyathini monyolo, gi ni ng'ato nindo gi nyathine monyolo kije chien ooma. Gima jalni timoni en gima chieng' one neere nyaka chieng', kech nitie gi make timo san oburu luuje resho mari nyaka chieng' e mo mugo kinyisa ni ka nyasewo oketa mondo wuo kodi Tue gipar kumo wachnya saie mondo kinyalo winjo ti yie mondo yesso Kristo wari, keech gik mi timo te ibiro kayogi. Mawacho ninik kiwonrin kecho ke nyal luwuondo nyasaye, gi michoyo gine ni biro kayo. Mi man ne jodongo ukto ne riek, mane gi tige naweginego ojooko wetegi mane gitiro mire moko maggingo mag gitieko. mirre ma ne jodongo go iluongore jodongo mar riek ma moko ne othoko wetegi moko ma ji lupe kod belo, sane kedonje miego tido kam miere gi imo duong bungu. ke ne yudo kada mire gi monyoliru ni ma onge geno. nyaido kada laila nos sani ewu man kanyo ginni ewu mu'e kunyyo liete mag jamothho, to mage yawu ma ni laron loom ni nego jomoko, Keech gima jadung'una ne och kwayo koro kao komom nythende. Togo kinyisa ni yeso Kristo keta kamo wuo kodi mp nitie pulo ma podo nyalo keche go kiie keech onge richo maeso ke nyalo wayo ng'ato. Katibed mu janik mannego ji Katbeddo jakuo ma kwelo seche mo kit tiiyo kod bue ke mayoji. Gime imonocheng' ne kae kech jakuo tawinjo ni kod 40 days ke dalopira ang'wen. Dalopira 'wen maoburuo chopo ibiro kayo timo kuomikayon michway yoo, kendo chicheng' moro ni pokke wang'e gitael mid'ongo mae barabara kech gi mittimo. Uge ng'a gima ng'ato timo ma onge kod dich chudo. Emo omiyo ma omwacho ninik timo ma be timona niini wuon Kitimo ma rache timomna niini wuon. kata sa michodo od dhaak dichuo moro. mi ma kod chuwo moro miketho giiege gi mit timono itimo ni in chieng' morini obed mar rach molo mar ma mama iwaksa nino. Kata sama in dhako ikikeho oddo dhaako wadu ni ni gi mit timono cheng' ni kae. koro mommowacho ni ki kiwurin keech nyatim ring'a mabera ahinya ke ni kind ji. to gik mit timo ling' ni mting ng'e chunyi, to mo mu minyesay keta kam mue wuo kodi, kech no uru yeso Kristo mondobie piny ok mundu kum piny. Pomodo ng'aamoyi ku miso Kristo oibbed kod ngimamosiko ma nyaka chieng'. Okkujaisha ne en richo mane kata kethho mane misa temo. Yeso podi nyalo weyo ni mawarari mibed ng' makare. Kat i beda a juoga musego ji mag gweng'o yuwa kod nyinge, Kichwan gi dala moro miwak ne gweng', mwacho ni kam ng'aanitieko gweng'wa, kee diri jiong'eyo ma bergike mitemo kata kiwuoyi dho gi tek kendo kinyaliile kini chunyi ma ee ting'ien gigo ine mitemo. gik mitemogwa ibiro kayo gi to kappok ochopo kanyo nyasaye dari mondoie ku yeso majawar mondo win richo ni mondo lok ngima ni keech kaok warruok to onge tony. Kik kiwondru kenyalwuondo nyasaye gi mitime mudho nyasaye onong'eyo mitimeler bende nyasaye ong'eyo man mo miyo ni nyasayo oro yesu mondo war ji richo mondo dhano bere jokor nyasaye. koro Paulo wacho kikuwuondru. keinya luondo nyasay Gima ng'ato chuoyo gino emo biro kayo. Dogin neno sani wanni gi jok maokao raa oketo mbele ka ne gi walo rame gi ne gi lure gini joraha sani rao ochopo kod gigi ka otho miyudo ka ng'ato sani tuoo ma tui en tuo mondodhi raha mana otimo gimo chuyo koro kayo sani kech mo mwacho sa richo en tho mokonyendego omako ukto gi mar mer airo madho kong'o ka ng'a maiare Samo mere kan ni gi nyithindo mabinde donongo mo kiy dwaro dhi skul machopoda kam mu gi ka koro gima nyathiyogo dhigi skul onge ka ng'a mokonotiyo kecheha noomaki. usee pun seche moko inwe piny na Nairobi kata mombasa kata kisumu. Niwuke dala wuuki dhi manyo wadekonygore mantie. kendo onge' ng'a mawuok dala gi kadhi idwa ru tich ka ongere mom odhi dweru tijno. Gimo mija wuoyiwuok oko monuok oko en gidhi manyonnikche gini kod dream dhier nitie. Tuon ng'ato ma newuokoka nidie to nyasaye ne gidhi min wang'o tich makuru ne gitti milos koge mineno jonde mag ra obbiri mo op piparo ni ma in maende lewo mari en raha kaka kawuno en sande ko chaak ne Friday gi satade nyo in maneba. Ad ise tiyo matek no pesa mit tiiyo gwe bak gok kwan go kinyi sama yalo ni enni, to en pesa moro mitimo gima nyalo konyyi, kata kamo jochino loko pachi oke par gima nyalo konyi osmo niraka gima raa e gima nibiro tiyo ne peny ma intiere no. Wani gi jo ma kido ng'ato to mathhoko' ka gimak' no rume gwenge, no idho garro dhi narobi mudhi ommieth narobi. Adi roma mathho mo oke parn en ng'a ma wie tiyo. Secha mugo gi mit imo noken heroo ni. Eruok kanyo mondo okethgo kari to nyasayo kete studio ka munde wuok kod kuom war okmanyalouli gima timno, war uk nyalouli o uchinde masando gima ni, kato beje cheni chode ma wuoyo komecha. Iinya yuu ng'du ka chodo gima monume gwenge eno idhogodo gichodoka mudhi ti. Eno ochodo moken ochchodo'a necheno maakoparone Unyi san ni seche moko ikayo gima baba nino ochwoyo. Keche moko baba no ma ng'ato dhaako ma dha jalo noyiwak mu nyisen oke eima tocheng' na ne. Machoni nudugo donji odu omere ji chodo nyaka nyithindo manyri nyaka yawuoi Mano gimo maakodalawu Tu yu Kristo mordu nyasaye e ma nyalogolie gi minnya no katimino. Kechwan ka ng'ato ma nyaloiwakni yawa an kaka atemo mu achodro gini ootaamawukie ke ne en gimo twiie Tu ukukinyi ni nyasaye oketa kam mu wu kodi kech onge gi ma nyalo tammo yu wodu nyasayi. mumawacho ki kiwundi ni nikechke nyalwundo nyasay gi ma'ato chuyo gine mo kayayo.chanrue mang'eny masani wa kale gik ma kwiro eema oppidho e masani waayo. Gik ma kwre ne otimo guma day ne otimo. Ennyaido kadala moro ng'atoko kendo to ka chakonylo nyithindo to nyulo nyithiro jo niithi at tho, ony otho onyoldo otho, mapinjere ang'o ma timo momyo nyithidak nyal donongo. Kidk chen ti ni seche moki a dala ma dayo. Monyulu bebo nik mamo ninjajuogo wang', man onego nyitim ji mamun moko ni longodo chake tungi ka nyathende gi je' ng'ar ni nikech daero jajuok. Gimao otimono kurosaani okayo kuom nyikwae. Omyosa ni kata ka inyolo nyathito bende kueddi muna ka kadha kocha noyiwak, kachako odongo chake tune ka nyathy otho e ka kibesa ni chige iwak, kokalo kuom tim mada ne otimo. onge tonya wachnokookoari. Gimayo lugo le gima kama ne ninikie ku miso Kristo miyaloni. Mundii ka warwuok mudu we richo nyaka ma kweug baba gudaini no oteemo e ka nyasaye nyalochungo gi maibre nino. Kato bedo mana jochi motamo nyare'ato odhi tedo, keech wan gi nyiri ma jochia ma jobeyo, nyako ler nde kendo en go pesa sechemo kind gari mando duong'i ringogo daki ot mar nenngu, kendo dir maisha ma ingo en maisha maber, kata kama ndi chuma kendi jo tamamoreen mano gi bendi ng'eyo. kendo nya edo wudo ng'ato mochaago maber moplan. kod wa dak mu los mu wuo mas seche mokitiere nyakin todaksh ni famili majiing'eny a yunio yudo ni chumo kende wang'en ni. To bang' muda ma ko wecho chope wang'e mugo gigo timore tojechen biro to gino kathore kamano. Seche mogusso timore ni kuomje ma mang' matee tunyi chido. Un ing'eny gima tinoken gima nomolnyetie gi mo kelo gino, to mane mome way alo yo Kristo maudi nyasayi mundo ki nene dir ka gi mawacho ni timore ni. gi dwar yo manynyalo saani mondo kawuni ya chunyini nyasay ko wari to jechenno nyaka wei Gima kamano biro kolore kod kama jomo kamano ochakre nitie keche nyaeddo ka jomoko amiere moko Makeno nomo tedo dala no ne o negie e nyako moro ka ke dro dhi tedo. Masama no thotorembe no oyi wake dalamo wachon onge wach to ginwe sa noolu onnyiri manyyuolo ma ka somo in gidiggri. G gino tada kam musmba kiionge de chuma kendi. ma mit ang'o ma timore, nyaka nyiri ma onge chiadhi tedo nyaka puhe benere gi chuogi. Momo edo koido chuuru kendo nyeka mufumo onge wang'ana gichuwore. to in mi somo merieten gi pesa gichia kendo otamre. nyaka ibedo ne gibeddi piny te pinda ang'o ma timore Gima timore mot tan ' tiende no manema maiyalo innjili mondo kiie to yso e litende gi mu tan ninye tiende dho mondo kechi. mama wacho ni nyasaye ok inyaluwuondo gi michchuo emema kaayo, sechemo ikaayo gike ma kwawe mano otimo, semo ayo gima dawuieema otimo, sechemo ikaayo gima baba ni manyo timo, semo ikayo gima mama niemo timo ee gima timore gima ni sani. Yesu nyalouwaiki iyo magoli gino, kech onge gima timo ng'ato ka onge kama gino ai. Emmo miiyo yubo wacho niya chanro ko kubiabia. richok hononrahho to dhaano emakelun eno wuon chanruok Tene gi ma ti nitieke mag gi noakkore ema miti neno chanruok nyiyo niya kata kiso momo ma ka nyasay y ya da richo ni onge tuni onge to ne onge. Adam nodaaka onge sotali mag gar ne moddhi oth ne onge kaburuini molos miike dha ni pute den kit nyasaye no chuo dhaani kit nyasaye. gima kelo chandruok mas sane mamaturgo richo mar adam. Sama Adam nyokeho chik nyasaye matimo gima nyasayodagi e kaduk nodonjo tuonodonjo tho nodonjo dir nodonjo mag gi ji teo ma kodhano okalo kuom richo madamm ne otimo. Adam nebed mukamilifu manuririt chik nyasaye thowa kobe tuoda kobetie chandruok dak kobe ye to nikech adam ne odonji richo omyo gi gi teo obiro, E gimatimore kata sani. Dumo konyole dala moro ma richo mag kwere gi I ma ti miyoyithindo podho ndulme. Te ma tindo miiyo nyiri mathho kom'o, tieemo kelo chode morano ji, keech ne chino kuom richo ma no tem. maimo me yalo ga warwuok. Waroko kemo ne nido kanisa ma be ri ma ji leme, Kanisa to ingo kata kamiine na kibete komni, I kriga e dwedhi lemo, to middhi ga lemu to jochino o tuigi le migo te. onge gi ma ber middo kati lem ke lemurem dittie warwok meso no kelorembe musalaba kalvari En kende mo nyalogo ni gi momaki, Kat bedi gi din maduong' mager kata din gerimna dalawu, to ysu onge onge ber ma din nyalo kelo. Warukie ma nyalogolo ng'ate chanruok momakako ng'ato. Maiimo mi wanyalo warwook ni jidu to tekati be jatelo maro piny migon nu saut kilungo mweshimewa. Danno nyalulungim imushimiwa kini nyalogunni salut ginya madongo kata kamano chandruok maele wu took nogoni salut.chandruok belo binokno lungi mweshimiwa. I nyalo bede mweshimiwa to nye chin modelle wu mar chandruok man no a piny kindni mach chin nyalo mamello kibuoch kati nungi mwe weshimiwa, Bibed ng'a ma onge teko ne mar dich chuo, kich man giri mor ololo weshimiwa mari, Gima nyalo konyi en ni yeso kende eema nyalowari, nungi wu gi jok miungongo weshimiwa kata ginni mu. ma licha ennya ma pinyoluuru kata kamano en dhako ma onge dich chumo kende en go en gubudi ga ka everything to gir dala gi luru ne moko nyaldhi tedo mano gi modino ne kok muno yesu em mi dwaro kata perim e mu wanyalo warruok mu no kelogrammbe musalaba kalvari mondo ng'a muye kuso Kristo to be kond gima muiko ma nyaka chieng' ma e wach machando piny kech Allerero ni ka ne wewe timo richo dak bedo gi chandruok Bob ni wenego were ng'ato du koro okini gi chandruok ma ingono no kech wan gi nyako ma kanndo guttieno tolekliko jo matere kode ule kulekmo richo kabisa gi matee okia ule ko gima buoge toginno koosetime to kis ran kode Uubi tam amen nang'o ma timore nitie gi ma oluwi mas sechemo ke na gimo a lewu Koki ymno ku y so me yalo toginno biroteriel ila wachoni. ma mom inyalo yeso janasareeth. kinde muo wuoyo kod jalo moro. On' sana ni ka wuotho towinyooka jomo kuth toka to jo gi wuyo ane unjoke gi wuoto ng' muwang'ok nyal neno gi, And be ka gomoche mondo are gi toka nyanenno gisura, lakini tiende gita winjo ka ke gi wuotho koda kendo gi wuo tewinjogi kam mage wacho. Gini tima hignini gi higni ase wuthho ko ma joke tamore. Sama niwo wuoyo kode mondo lam ne nyasayai samo nogocho be pinykalamo kode nyasaye kaunno gima time ni. en nyimo a dala gi wunund ginokuru jiruug mto kam magore piny motho Rembo jogi emaga youtu dalanik ka wuthho go nyinyke to jalni ma kata kodhi nindo guttieno to ko cha kodo nindo to jogi bir chak wuyo kode koro gombaka Ng'a mag gi nindo ke o tunyuka koro gigombambaka gi wuyo gi jomokia Mano gi mate Jochndo nyalo chini fut ma ee kata nyako Nnyiiri adi ma ka nindo guttindu leko ng'a mae. maggo nur mate tek mamoro wang'e ka idhi kendo dhi kendi ke kanya chino va ni bath ni chuumu kendi migo nururu ma tek migo kooko majiwinji e ka man dhaaka mu kendi no kere ni chini manno onge yahe. Katdhi ke nyata ka dhi nairobi hospital ka dhi a ga kan onge yaho man Gimanya lugunyi gino en ni yeseso Kristo ma losani e man gi teko mar pudhi lweth gi matimino. Kato bir saan mukiitiiyo. ka yudo pesa to pesa nogu konyi wan gi jo ma tiyo ma yudo pesa madongo. to pesa ni tiyo moro mibiri tam, nikech nyayudo ka kinde mi yudo pesa tie kenya chi kelo keso mori kinde gi jalo moro. Miyudo ka pesa rummi koth moke timo gi maned dwaro temo, kenych mar dhi motam gi ma beok bediyo e lti oggo okambi kuommi, to kinyi san ni ayalo ni yeso. Guth mar ruodhi nyal ma kiie kumeto nyalo resi. mago oli gi kamena nokatimomu ringo. Wa ng'ato modadak maber na rubika kata mommbasa kata kuonde moko, yudo ke ng'ato dakika hoom manengonya tek, lakini dala kam mony wale to onge kata mana ot matin maddonje otae. Ma wininindom nigari kodoka dala, gani tinggo mar mildek lakini od silingal michi ta miigerro. Lugin ni gipenje tanang'o ma tiimi, Momyo inyalo nyi gari mar mildek to ot mar 100,000 kenyal gero. Dugini tijechen muchung' nyiimi moda gino kenyal gedu. mano ohingo pesa ni oingo nyaka sombi mano dwaro yeso. Yeso kende ema ki mo wari tiburuo nonik mok nyarego kroro nyalore keche en man gi teko. Ukinyisa ni kam mi be te iwinja bir mundi par mu ne gi kema timore gi piny ang'omyo gima kamama oginok mibia nono nitie gi mi kayo mano ochchowere moke muyuli e kanyo to nyasachwa emo nyalugoliginik kayo no kech nde gi manoma sane nyithindo kayo. gike manynyi kwayo kayo imire monyolo gie Taggun nyasaachpolo kod piny ero kamano. Kato be tuoo mitieedho tok rum kechuwan'ato ma tuoo koddhiso hospital kipi mit ting'son tuoongi tadir e ma nidu tuook kendo gino odhi kod gi mane. Manuchenen mo pundo ma ee nitienyasaye ma kichomo sani toburuo funweny tuomo pundi dendi no ma mitok pesa to ansa mar tuook edore nechenno sembi och ochomo kod leel. unwu keuru marho wuotho kodi ke nien no ka gima ngima ni tene buo piny ka nyasaachcho nyalochungo yamo marottho mochomo gimago kinyi sama yale ni, kidoke ngimae mi neno mi bendi yechnyo nir gimialo teende gi ketech gima kama timorerena, a kae kanya ya as setmo yosotende asemo idak teche asemo kude ka kuonde da duoko onge kawuono oduoko nitie duoko en yeso Kristo mane musalaba manguru mano ik manochire mo loyotho. man mamani nibar nyasayekora chuch basa eno jomo yiye. En ki ywe mi kawuno, kato bidje chin moketie ma koito iigore piny, Yeseso nyalochungo iche magore piny luka wuono, Kato obbiri ki so ni manego nyatda omenyol ni yiko nyasacho nyalo konnyi ka wuno, Kato ob beje chi mom mi oke kedi tokedagre cho e gachenel ka pukuweru kode om ingin nye tend ang'weno moro ka morol kod wuongi nyasacho nyalo maako lwitika ukeny sama yalani. Kato ob bidje chi mot time middaga dhakus sieepna mom mi ikeno to monu we keno to monweyi. dako ma wito koddhi kedo ng'a machlo gidagada gik kuwe to indodak kod otani kawuno yesu nyalo kechi motimni maber, kama intiego kinyi sa mi ne nani. Ad lamo kod nyasayi kawuono. Kata ingi satifiket ni soomo, tigo la mi many ticho ke nyal wang' ma sattriket eche litiket ticho tame yodo, Kauna don nimondin keechdwa lamo kod nyasayi. Adwa ni mak sattififiket ne wititi kawuono nik nyasachwa moketa ka. ge tek omlo jechen muta minongo tichno wadwalamo kode nyasayi kata kawe mar oote mi koso yuli yiyo sani kiuny ka yuli mimondgochonge peny ngaa ne chonge piny walamo nyasayi mondo nyasaye muketaka utimo dwaro marengi man wad alamo kodi omgochonge piny kuluwi piny mondo walemmu. Ruoth agoni ero kamano ja neno musbedo peny sani muse winjo wachni kendo chunyoosewenyo ne yie. mondo migochungnge piny ruth komom gima modwaro. Timno nyakon ne gi modwaro tim wuoyi ne gi modwaro. Timno jo duong' ne gima modwaro nyasahi, Timno dayo ne gi mod odwaro, Nyasa choroiyo badi jal ma puni mondo mi chang', mokoso tich ruth yawo yre marre tich, ma iwak nikech tedo tam ruth yawu yore, kato be nitie gi manade mono otimore, mum miyuudong kod chanduok mo kal sani, alla mike kaja tik ruth mondo mi timneng'ono, ero kama no kuomriyo badi kendo mulo ng'ato kod ng'ato. ingi man gi te og nyalo eduong' al mikumi e nyingi e so Kristalworthmen Erero kamanono nyasaye maselmo beda ne gi yien kech nyasaachcho ja adiera kendo settimo maber gimi kwayo set timo gima nyalo we igon dwara kane sa mile waruok donj kanyo mundi i winji njili mar gony nyasa cho bir timo ni hunnire nyisi. aieko kachakafulo yinga An Bishop William Ball, anjalego moro malang e piny sa k sani adak e piny kendokanye kamaneans kamatie tich nyasaye kadidwar biroe ansa matiere Ki epiny chopo kaanambaboro madhi nyisgi ni loro kichopogo na enamba maringo screen ka mondo mikakichopo mi ka, ka ine piny dandora kanisa kanyo, mi, namba pasta, kayole, kanisa mi, pasta, namba mar pasta mane kayole aisa nitiedandorakanyo kgos mabromiinamba marpasmanpinydandorakayolewaniks kmbrommpasmakayole nyakangla kgos mabrominam marpas manpiny ktengela kaine piny siaya wan kanisa piny mwer wankanisapiny malanga wanpiny niywankaniakopogreopogre katapiny kanisa kanyo mses gin kanyo kata ka ine piny asembo wan kanisa piny yode kigo si ma burmi namba mag pastaswago te mutudre kod gichope kanisini ma wa kunde iguduto maggin nitie. E pinyimbo useenge wangnge kanisa kanyo kendo ki go si ma burmi namba mar pasta mar usenge pasta Joji ne usenge kanyo, kendo ki go siime iburu chope kanisiniwa, kamora moro ma intie go siimi wo mi direction ka ki chopokoo ne monie. ago nyasayero kamano namba mar sime N07128025 071. 280025. Airtel number en 0782 495083 nambago screen kanyo kawo mondo igoch watudre kodi kaen go wach bendo ni walamie kata wach bendo ni wapuonjre wabiro wuoyo nyasach kwe mondo mi ogwedhu nyaka juma pile machielo shalom